Nyakorom jonko pogre gi mano hami weche motenre kod somo. E kinde ma jopuonjre ineno ka osechako donjo e kar tiegruok mag mbalariany pacho kae. Oganda koro rango ka bende idhi keti e tim chudo manyien ma sirikal oseyango ni oketi ne jopuonjre bang' kane oduok fees piny. Jatend migao mar Somo Migos Ogamba olero ni omenda mag kuonde tiegruok duto oseduok chien kaka ne osingi. Joisolo niglerno. En mbalariany ma Nairobi, jopuonjre ma johiggi mokwongo ochako donjo moro bang' moro kaluwore gi milome manomigi mar donjo ayanga ne chako sombgi. Ma biro e kinde ma sirkal nyocha oselando kang' mar duoko chien nengo mar somo e mbalariany gi 15 nyaka 40. Kata kamano, moko kuom jopuonjre gi jonyuol osebedo ka penjo mathoth e wi kwan omenda hie mowinjore gi chul ni mar ler pok ochiw gi moko kuom kuonde tiegruok. E kaunti ma Kisii, jopuonjre kar tiegruok ma Kisii manochopo mbalariany ne ogolo pachgi ka gilero ni pok gineno lokruok moro amora kaluwore gi ote manogol e duoko chien omenda mag kuonde tiegruok, kendo en gombo margi mar neno ni oduoko omenda go chien, ka moko kuom jopuonjre bende onyiso mor margi e lokruok mosebedo. Sirikal nowacho ni dhi duoko nengo mar somo piny, to kendo ntiere kidienje mopogore kaka departments kata gi dho ngere mawacho ni osaduoki fee gi piny e mbalariany ma Kisii ka, lakini moko to podi, but wan gi geno ni skul dhi timo mano mondo nyithindo te one kaka ginyaneno kaka gichulo fee gi. Kwayo ni sirikal mondo yie chop singo mare mar duoko ne nyithi mbala kaendi fee margi piny mondo migi yot mar mi jonyuol yot mar chulo ne nyithindo fees gi eki mondo nyithindo some Kenya dongre dhi mbele. Initially my fee arrears was so high, but it has actually reduced from around 400,000 to around 312k. Yeah, so I think the program of reducing the school fees is beneficial to us. Kata kamano, jatend migao mar Somo Migos Ogamba olero ni omenda mar kuonde tiegruok manosingi ni biro duok chien gi 15 nyaka 40 kaluwore gi tiegruok mar japuonjre ka japuonjre noseduok chien e mbalariany duto ma pacho ka bang' romo mane gibedogo gino manotimore tarik 15 dweni. And after a lot of meetings and discussions, it was agreed that the fees in the universities requires to be rationalized, and we were able to come to an agreement to reduce the fees or review the fees downwards by between 15% up to about 40%. Depending on the program and depending on the program that was being undertaken by the students. So we have agreed, and a circular has gone out, where the fees in universities for the 2025-2026 academic year for the new students coming in and the ongoing students has been reduced. Ogamba wacho ni jopuonjre duto nyaka koro rit neno lokruok go e kuonde gi mag tiegruok kaluwore ni nyaka rwak ote makare mar jopuonjre duto. So on Friday when the data got ready, this is now the time the feeding of that data started. And perhaps in a number of universities that has not yet been completed. And that probably is where you're having this confusion where students are saying we are not seeing the change yet in the portals of our particular institutions or particular student portals. But I can assure you that data now has been shared, and the universities are in the process of uploading that data into the student portals. Kata kamano, owacho ni nitiere thuolo mar jopuonjre oro kwayogi mondo non kwan omenda ma owinjore gi chul kaponi ok girwako rang'iny ma oketnegi. There's still going to be room for appeal. Where there is an error or the information is not correct, the students will be allowed to appeal so that their fees or their issues can be reviewed. Remember, and I can't say this enough, the purpose of the student-centered model is to ensure that every student who deserves support from the government gets it. And we are determined to ensure that we carry that through. Joisolo, Ramogi TV.